mathoth ahinya. An ka endi kod jata tije ka riwruok mar jogo mochung' ne weche mag usuru kata National Taxpayers Association particular Ngweso. In ka jalony weche mag uchumi Hezbon. Pesa ni duowuok kanye to jopiny bende oikore mar ywako ni ma en gima dhi konyowa koro nyaka wagoye mana jek dwaro mar sirikal. Iwacho PPP ma en riwruok e kind ji giwegi kata kembe mag ji giwegi kaachiel kod sirikal, igolo nus koni to ji bedo gi winjruok ni mae gimoro atimo to mae kaka wabiro duoko pesa ni kuom thuolo maromo kama mondo jopiny oyud konyruok to sirikal bende kik bed ni kod pek ahinya. Bende jo Kenya nigi siso be giseneno ber mar gik ma gigi nyalo birogo e pachgi ma iye lek margi ma giwacho ni gini kobiro e gweng' twadhi sire. Aparo ni jo Kenya gin jomohero dongruok kendo gimor ka nitie gik mabeyo mabiro negi. Mak mana ni gima waseneno mana kit dhano gima ber idwaro to ka koro ochopo ni nyaka idoge ofuki mondo iyud gima ber to kendo iyudo ka dhano koni oyo wasegolo osuru moromo. Wadwaro mang'eny to osuru ok odwa golo. Kawuono kiwinjo pile ka pile jopuonj dwaro med msara, jomoko dwaro med msara ka gi kacha, nitiere kuonde ma pesa dwarore. Sirikal osechopo kama koro gowi bendo thung'e. Omiyo kama onyalo gole pesa gi sani ma otim go projects madongo gi onge. Chuno ni nyaka donje gimiluongo ni PPP project. An kata nyango gotieno moro mane gi pesa ne wacho ni wadwa gero ndarani. Ndarani kwasegero to wabiro kedo ni chakre ka nyaka kacha mana kaka watimo expressway ni ibiro chulo pesa makama mondo itige ndarano. Mane kaka koro ayudo pesa na mana atiyo go gere. Bei ma onego be na chajo kitiyo gi ndarano ok onego bed ma miya luoro tiyo gi ndarano. To gima bende afwenyo ni nyaka ne gere expressway. Ki idho expressway for example ichako Westland ti wuok Jomo Kenyatta, mafuta mitiyogo tin moloyo mafuta midhi tiyogo kiluo apaya ma dhano oriede dabale. Omiyo nitiere saving mar fuel kata mana ne Kenya kaka country. Tiani kata mana import mar mafuta kawuok oko mabiro tiyo pacho biro dok piny nikech jamo dok piny. Nitie benefits mabiro gi mano. En mani koro mondo mi project watim mapiyo nitie component makoro kidwa ka in garaka tichulo gimo mati tichopo piyo. To mano aparo ni en gima bende kata weg matatu kata weg geche maringo kwe mabiro dwaro tiyo gi ndechego bende onego kete yo moro ma kata ka atiyo kode to pod achaja abiria gimo matin to ogiwinj pek to chopo be gichopo piyo. Mano en akos ma japiny nyalo yie kawo kama ka dongruok ochopno mapiyo. Omiyo aneno ka mano is the only way ma sirikal nyalo yudo pesa. Nitiere bende chik manokadh e bunge mane kero sekete koke. Nitiere kembe ma sirikal siko kete pesa higa ka higa. Parastatals gi. Masani koro nyaka giti iluongo ni state owned enterprises. Nyaka giti e yo ma gisiko gichiko lwergi ne sirikal mondo migi pesa. Nyaka giti kaka commercial entities. Magene monego bed ni ka gisetiyo to gimiyo sirikal omenda matin. Yani sirikal biro uso shares moko kuomgi omi jota tije giwegi mondo ring go. Kaita sirikal dong mana gata malo moro matin maneno ni otagi yo makare national interest otim. Ranyisi en Safaricom. Den mar sirikal to no kete ne ji giwegi. Kete ji elwet ji giwegi no omiyo Safaricom kawuono ni kamoro amora makikwano kembe madongo Afrika mangima tikwane amang kembe madongo ke. Kawuono duong' moingo ministries mang'eny Kenya ka. Ni neno sano ogolo gimoro miluongo ni bond odwaro 40 billion. Mano mana kambi achiel madwaro 40 billion. 40 billion ingene en ministries adi. Ok en pesa matin. Tiende ni kao pesa mimiyo counties ang'wen iketo kanyakla. Mane kaka Safaricom kawuono duong'. To king'iyo ohala moyudo oingo Safaricom value ne dwaro omo gi pesa momiyo counties te e Kenya ka. Mane kaka duong'. Omiyo nitie kembe ma commercial in nature manyalo matimo ohala matindo tindo manyaka kete lwet ji giwegi mondo mi sirikal ogol gimoro machalo interest mabedo ga. Ma kisechako kambi tangi kelo funda jo siasa maka moro kata gimo dhi time board kanyo kia kipenje gane onge gane board meeting dhi nade. Mage gik mamiyo kembege ok ti maber mondo mi gikel value ne jopiny. Omiyo amor gi chikno nikech odhi miyo sirikal tiyo marie. Koro kanyo be omenda nyalo wuoke. Kore ugi PPP no
tichwalo go development projects. Machielo en medo gimiluongo ni fiscal policy. Nitiere kaka wathoro ng'iyo mana side achiel mar budget. Ni pesa madonjo akanyo ushuru. To kaka itiyo kode ok wathor ng'iyo motegno. Deber ka jopiny omiyo ker gi sirkal thuolo mondo mi kaka omenda tiyo omeny maber. IGP manokelni ma ji pingo ma governors goyoni. Ka en gi ng'ikruok to rie, to en achiel kuom ranyisi madhi loro fuok ma mwandu jopiny lal go, ma mwandu gi kodhi odinegi. Nonro wacho ni bilion madhi 300 inyal geng' koket IGP ni motiyo makare. Pare ni bilion 300 kikawo igole fuok mar mibadhi mane lal. Oromo loso ndeche mwawachogi. Machielo en jo ohala gi wegi. In kaka Bahati, msachi komii to osuru seng'adi chuth. To nitiere Onyango gotieno moro gi Wanjiku moro. Weg ohala moko ma opondo ne sirkal ka. Jogi go ohala e town Nairobi ka, ma kineno bank statement mare, kineno M-Pesa statement mare, to en pesa dabal, ogichulo ushuru. To jogi mondo mi ne mameny gi maber, nyaka wabed gi lokruok e chik mamiyo KRA teko mar kamoro fuono gik ma jogi timo. Chik no pok wachiwe. Pinje modongore machalo kaka iluongo ni OECD countries, South Africa, ok inyal timo ohala kaka timo Kenya kae mipand ma ok ichulo ushuru. Mane momiyo kidhi piny South Africa, 25% mar mwandu milose pinyno te dok ne sirkal kaka ushuru. Kenya ka 14% kende mar mwandu milose Kenya ka ema dok ne sirkal kaka ushuru. Koro tiende nang'o? In ma in gi payslip ine ma sirkal thung'i, tichulo msigo, iting'o msigo mar jo Kenya te. Ber ka waduto wachulo ushuru mondo mi wager pinywa ni wate. To mana ka waketo chike makare, mamiyo sirkal teko mar menyo ahinya manyasani ni gimoro biro digital space ka. Nitie digital market space. Nitie ohala moro migo e kor yamo ka. Maka in gi duka town to ngware cha, ja pikipiki cha, kata jandega moro. Emi kao ni nyiso ni kao mwandu ni tere ng'ane ene town makocha cha. Kichopo to dhi mi pesa. Samo chopo kanyo, pesa jawala ni ok miye ni bokore till number oro ni M-Pesa. Kendi yudo kata kidhi duka ma ng'ato yawo, to koni kidwa chula miya cash, to kionge cash gol withdraw. Gol kacha no kiwinjo jaduka mawacho ni gol kacha, mano jasik ja Kenya mok dwa chulo ushuru. Nikech en yor mar pando gik mitimo mondo kik ng'e ni los ang'o.